Machiegni nyakora mag jwang'o kinyi ma kawuono chenro mar rupeny wantie kae nono magazet kawuono abedo kata ya nyinga Cleophas Oluoch jakisomo kanya kwar mokyo nyaka sango wachak kod gazet mar Daily Nation kan ka kod Joyce Odor chiwe makare achiu maber Cleophas Nation ka ondiko gik mathoth ahinya wadani waranga ne mwami pe kawuono penjo maduong' ni gin kanye mago jogo mane wacho ni nitiere ng'anyo jogo mane nitiere weche mopogore opogore ne giwuok mana kama nitie matin ndi moko bende nikia nyaka sani kama gintiere bende ka ineno mogi kanyo Denzel Omondi ringre no kwany ei mane yaw moro mayudore Juja mamoko mapontie ka sigand yo mipeke ite mara 6 kod mano mara 7 moting'o Isa Osman Guyo Nura Abdi ntiere Steven Kigathe Lewis Ngunyi mano kama gintie penjo ni gin kanye anyuola gi pod manyo gi kae lieko ne bila ema pod ano ne mbio nyaka sani kori wacho kanyo ni odiochieng' mano ne mogik mano Muktar Tache Ali kachiel kod Nura Abdi Diba kod Isa Osman nonegi mogik tarik 6 dwe mar 7 ka ne giwuok e magawa moro mane Isiolo town. Nyaka sani wacho ni nitiere kaka obila ne omako gi to ka obila no semako gi to ne oketo gi e nyamburko moro mane nyalo bedo ni noyienge gi ng'apaya kanyo. Bang' mano tiwacho ni gin ji adek go gin achiel kuom ji 18 manyaka sani koro oselal kendo nyaka sani koro piny owacho kata jopiny kata anyuola maggi koro chich ni gintiere lwet jogo ma ochung' ne arita e pacho kae kan ichich ni nondhigi kaluore kod ng'anyo mane rowere wuok godo oko ka ng'anyo ka gikwedo telo mar piny owacho. Penjo en ni bende pod gi ngima to ka gi ngima anyuola margi penjo ni biro bed ka igolo gi karang'o kaluore ni en gino marach ahinya ka ji madero 18 lal to en gino malit ni Denzel Omondi en nosekwany ringre mare to en bende nachiel mana kuom rowere mane okaw gi thuona kendo lal kode apoya nono to koro noyud ringre ne kotho to mana kaka anyuola gi penjo ni gin gi ngima koso osenegi to ka gi ngima onego bed ni igologi to koro giseyo piny owacho ni ema koro omako rowere matindo gi ma itudo kod ng'anyo mosebedo ka timore pacho kae to koro gidwaro mar mondo mi piny owacho okas chenro mar weyo gi thuolo mar mondo mi gidhi giriwre kod anyuola maggi. Nyakoro mo jong bende piny ka nitie sigana machielo mantiere ma ng'eranga ni ito mar 29 weche mag yiero matimore e piny mar Amerika sani oganda osechako manyo ombulu mopogore opogore to e wiye kae kanyo mantiere weche mag handshake ero Raila Odinga mosore kod jatend piny Kenya William Ruto koso gichopo e winjruok mar twak to Kalonzo Musyoka bende koro owuok gichiwo weche mopogore opogore ka jatend Azimio Raila Odinga noyudo jotelo mawuok e duond bura mare ma bende obiro kone ni jakom ji okomor gi mosruok mari kata yie twak kod jatend piny Kenya William Ruto kaka Kalonzo Musyoka wacho ni oyo ok adwa gimoro amora maketa machiegni gi tiyo gi William Ruto to nowacho ni koro kumoro amora moromo gi Raila Odinga odhi kone gima jopiny wacho ni jopiny wacho ni ok gimor gi gima de chal ni en handshake omiye pek ite mar 5 ite mar 4 kaachiel kod 5 ka nikech aneno ka sigana mar Raila Odinga okete ite mar 4 koni to mar Kalonzo Musyoka okete it gazeta mar 5 koni. Nyaka sani koro wang'eyo ni kweth mar ODM nikech wang'eyo ni magi duto Cleophas bende koro nyiedhe lela ni nitiere pogruok ahinya to e riwruok mar siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nikech wang'eyo ni nyaka sani duond bura mar ODM manitiere i Azimio ema koro sesiro dwaro mar Raila Odinga mano mar loso serikal mar bar kod serikal mar William Ruto nikech odiochieng' manyoro ne waneno ka jakom mar ODM mane national chair mar ODM John Mbadi nogolo statement ka koro nyiso jopiny ni koro gisir gima Raila Odinga wacho mar mondo mi kwe obede pacho kae. Kata kamano Kalonzo Musyoka ma en jatend duond bura mar Wiper en korka kore owacho ni oyo an okabisiro lwedo wach moro amora mar mosruok e pacho kae. To bende ok en mano kende odiochieng' manyoro bende duond bura mano mar Jubilee ma bende wang'eyo ni nitiere i Azimio gin bende nyoro kane giloso kod jofwambo ne giwacho ni weche mag mosruok go ok wadwa. Koro magi gin mana moko kuom weche ma koro nyaka sani koro keto pogruok manitiere Azimio to e kinde ma magi duto timore bende par ni rowere
rowere mag Gen Z gin bende giramo ni wan ok wadwa twak kod ng'ata. No wach ni kweth ma oting'o ji 150 monego bed ni chako twak chieng' wuok tich, ji 50 onego bed rowere. Gino madhiera bende Cleophas en ni en lai mane kata kriteria mane miboti godo mar manyo rowere 50 gi, nikech rowere gi osebedo ka wacho ni gin tribeless, gin partyless, to be gin fearless, ni gin leaderless, ni gionge jatelo moramora. Chenro mane bibo bed kitiyo godo mar koro manyo rowere 50 to wang'e ni rowere to thoth ahinya pachoka, nikech kwa tiyo kod ranyisi mago manowuok oko ka ng'anyo gi thoth ahinya ibo tiko chenro mane mar manyo ji 50 mar mondo mi obede ng'anyo. To dwaro mag rowere to gin gigo monyiedhore lela makaber, to sirikal onego bed ni chako nonane achiel kachiel, to kaka gin gigo minyalo kete tim to ketgi e tim, oket lokruok, to ka gin mago ma pod ok nyal kete tim to sirikal odoga ne drawing board to go ane mbaka gi jogo masumo ne paro to wach ni kati wanyalo timo nang'o mar mondo mi kuo duoge pacho kae. Kamano nyakoro jongi te mara ngwen kumra bichang yude kanye some yo makare adano rang sigana machite mara riyo ni mago mag jo piny Kenya mantiere pinje go mago mag jo Arabu mano ite mantiere iye kanyo anwarange kanyo gima Mdavadi no wacho ntiere Uganda jo Kenya ma osewito ngimagi e thuolo ma higni ariyo mokalo maromo 310 koda auchiel mago mosewito ngimagi e pinje go mag jo Arabu tainya mago mantiere pinyno mano ma Saudi Arabia. Jo Hispania nene kar kae mae chal mar wach hiye ni Uganda jo Kenya gi opogi e pinje mopogore gintiere pinyno mano mar Saudi Arabia, gintiere Qatar, gintiere Kuwait, gintiere man Iraq, man Iran, e pinje mamoko ineno ka mantiere United Arab Emirates. Kwan gi gibiro mopogore tainya en gima jatend migawo mochung'ne weche mag tudruok kod pinje maoko oyie kowacho ni ntiere makale achiedh nade moko wase oronegi omenda wase konyogi yore mopogore to Uganda jo Kenya moko bende mantiere oko to kondikare gi sirkal mondo mi sirkal ong'e ni gintiere e pinje maoko. Cleophas en gino malit ahinya kalore ni sirikal ma pacho kae kinde ka kinde giwacho ni giloso thuolo mag tije ne jo Kenya e pinje maoko. Kenano ka gazedni mar Daily Nation nochiwo ranyisi mar nyadendi moro miluongo ni Mildred Busolo Lisanza mane owito ngimane e pinyno mar Saudi Arabia. Mano e chak higani, mano e dwe mar achiel higani ne owito ngimane e yo ma ok ni kare to ne okawo dweche mathoth. Dwe mar 5 ema ringre mare nochopo e pacho kae mar mondo mi okowe kar yweyo mare mogika. Iwacho ni mano jaigni 30 no mane odak e gwenge go mag Malinya village mayudore e kaunti ma Kakamega ne ochako tiyo Saudi Arabia e kinde ma kapok achiedh nade makamano no mage higa achiel kapok ochope tho mare. To wang'eni ma en mana achiel kuom sigana mawamenyo. Nitiere jo Kenya mathoth mawuok e pacho kae ka gidhi manyo greener pasture e pinyno mar Saudi Arabia ka achiel kod pinje mamoko. Kata kamano lwasi mar tich manitiere kurok ne kar nikech iwacho ni moko kuomgi tiyo kuom seche 18 mano 18 hours ka gitiyo. Te kinde ma gitiyo 18 hours ni moko kuomgi tuono chiemo, moko kuomgi isandogi kit goch migogi godo kata tocha moro mimiyogi ok en gino makare. Ang'eyo ni dho Musalia Mudavadi odiochieng' manyoro nobedo kama tek ahinya ka koro nopenjgi ni to gino kenge mage ma sirikal mar Kenya osetemo keto piny mar neno ni jo Kenya mawuok e pachoka ka gitiyo e pinyno mar Saudi Arabia nikech Saudi Arabia maneno ka jo Kenya 166 osewito ngima gin ji mathoth ahinya mano kowuok e data mar higa mar 2022. Pinyno mar Saudi Arabia jo Kenya mathoth jathoro dhi kuro kata bedo ni giseyo agents ma giluongo ni gin rogue agents matudo jo Kenya mawuok e pachoka ka dhi e pinyno mar Saudi Arabia. Kata kamano sirikal bende onego manyane yo mar gayo agents ma konyo jo Kenya mawuok e pachoka ka gidhi e pinje maoko mar mondo mi ka en agent mok nyal konyo ng'ato kosechopo kuro to iloro agent makamano tiketo recruitment agents manitiere kod license makare ma ka ng'ato dwa dhi kuro to ng'eyo ni ka tiyo gi lai makama chandruok oyuda kucha tanyalo ringo kama tayudo kony ma ok kel thoe. Kata kamano yangore ni nyaka sani jo Kenya mohew 416 548 nitiere pinjego mag jo Arabu to kwan makamano nyalo bedo malo seche moko gin kata 1,000,000 ok wanyal ng'eyo. Ka Saudi Arabia pod ema oting'o kwan mamalo mag jogo modak e pinje mag jo Arabu to be nyakora moyo noloso kentiere nyim komiti ma ochung'ne weche mano komiti mar Senate mano chopo e nyim odiochieng' manyoro kendo penjo mar kaka Uganda osebedo kata karito ka kirito mondo mi gibed e ngima moro makare ochwal kanyo kod Senator mano ma Machakos Agnes Kavindu kaja Senator bende mogwel Beatrice Ogola ne openjo kanyo gima omiyo Kenya kata mbetre mag piny Kenya
kao thuolo malach ahinya mondo mi oduoka ne penjo e kinde ma jopiny Kenya kale midhiero e pinje mamoko kuonde ma gitiego nyakoro Mojwang some gi kuku mare ite mar ariyo ka odhi ite mar adek nyakoro Mojwang nitie sigana machielo kae mondo mi warangi yangore Joyce ni jok ma onge udi kata jok ma onge kuonde jot mathoth ahinya modak e streets gin joma chuo mano kaluwore gi nonro mantiere kar ka ma en nonro ma bende wacho ni kwan ni osemedore nyadiriyo ka irango kod nonro manotim mano mar census ma higa mar 2019 opogi bombe mopogore opogore kae Joyce ka irango wacho Nairobi ma pod nigi kwan mamalo nyaka sani kwan jogo modak mana e street kata jok moge kuonde mag dak romo 40,000 koda 6 mano kama gintiere kar kanya koro Mojwang mano e iteno mano mar adek iwacho ni ero kama gintiere kaka 40,000 koda 6,639 ka kaunti ma Nairobi motelo gi kwan maromo 15,337 counties mamoko ma bende koro chiegni gi Nairobi ahinya Mombasa ni kanya 7,500 Kisumu 2,700 Uasin Gishu mano boma Eldoret kanyo kod aluora mage mantie kanyo 2,140 koda 7 Nakuru ni kod 2,000 koda 5 mano kind mamoko bende ma pod ntiere kar ka tiwacho ni tiyo kodgi gi thuolo marom nade mano kama gintiere kar ka ma wacho ni moko gin mobedo displaced nitie mamoko bende ma gin orphan kata gi nyithi kiye kachiel koda kamoko bende ma onge man gi ng'ol mopogore opogore. To kalure kod report monogo Cleophas Benano kanyo ka iwacho kae ni rate mar nok mar tije pacho kae kata mar jogo maonge kod tije iwacho kae ni the rate of unemployment bende nyaka sani koro oidho malo mano in the last one decade bochopo atamalo 5.5 mano higa mar 2019 kowuok atamalo 3 mano higa mar 1999 mano kalure kod report makamano kata kamano iwacho ni report makamano nitiere dok chien e kwan mag nyithindo matindo ma seche moko koro donjo e tije ma ok oyangore kod hikgi gino miluongo kanyo kod dho ngere ni illegal employment kata kamano kwan makamano to dok chien to wang'e ni magi gin mana moko kuom achiedh nade majuko ji kaluwore kod weche mag kisesomo to onge tich ema kelo nok mar tich nyithindo nyalo bedo ni seche moko iwuok anyuola mochando koro chuni mar mondo mi manyane gino minyalo timo mar mondo mi ine kaka inyalo dhi mbele kod ngimani e yo makare kata kamano akia gimomiyo joma chuo ema koro gin homeless nikech iwacho ni kaluwore kod report makamano kiyudo ji 10 maonge kuonde ma gidake 8 kuomgi gin joma chuo koro mano nonro monego bed ni yango mar mondo mi onyiswa ni to ang'o matimore ang'o miyo joma chuo mathoth ema koro onge kuonde ma gidake kipimo kod joma seche moko jenda mamoko. Nyakoro Mojwang weche mag thieth e ite mar 8 kanya ang'one gima Susan Akumicha bende wacho kanya achiel kachiel kotenore kod chal mar wach ni gin ang'o ma timore alwore wacho ni ero wadhi post in turns in batches kata koket gi grube mana matin owacho bende e ite ni en bolruok maduong' moneno ka Joyce duolo pogore gi duolo manitiyo godo ka ng'anyo podi ng'anyo mar ariyo mano mag jochiw thieth to nyaka koro wacho ni wan gi wang'eyo achiedh nade ma sekta mar thieth bende osebedo kanyo ka kadhe kendo sani gidhi miyo thuolo mondo mi oketgi kuondegi mag tich kolero bende ni 2 Januari kata dwe mokwongo ma higa mar 2023 migawo mar thieth oseketo e tich interns mago mag lakteche maromo 4,150 kod 6 mano ka iketo gi elemo mopogore opogore ka iwacho ni gin elemogo 6 moting'o medical officers, nitiere pharmacists, nitiere dentists giduto ka ichulo gi omenda maromo $200,000 kod 6,400 mano mantiere wiye kanyo ka giwacho ni ero bende twak masani ma SRC oketo kanyo ni onego chul interns gi $70,000 pod idhi rangi koso gidhi twak matute wiye nikech en wach monego bed ni igolo ng'eto kod doho
kochopo dweno mar auchiel kalure kod oboke manoor nyocha. Nyaka sani bende koro wang'e ni winjruok pok osebedo maber ahinya kowuok e jogo ma riwruok mago mag lakteche pacho kae kaachiel kod migawo mar thieth e pacho ka ewi chudo kata omenda monego bed ni chulo mago lakteche ma interns e pacho kae. Nyaka sani koro nolando odiochieng' manyoro ni nitiere interns mago maderom 552 ma nyaka sani koro wacho ni ibro bed ka tere ute thieth mopogore opogore, kata kamano ibo bed kichulo gi omenda maderom 70,000 mano dwe ka dwe, mano kotudore kod winjruok mane gibedo godo kod SRC. Nowacho ni girito ng'eto ma do biro bedo kagolo mano tarik 26 dwe mar 9 e pacho ka. Kata kamano sirikal to onego bed ni sundo kalure ni lakteche ichulo matin ahinya, to wang'e ni lakteche kinde mang'eny gintiere ng'ala manyime mano mar neno ni gireso ngima ji. Kata kamano nyaka sani koro riwruok mar lakteche mano mar KMPDU sani koro ka luwore kod collective bargain agreement margi mano mar higa mar 2017 gidwaro ni lakteche mag interns ochule 206,400 mano dwe ka dwe. Kata kamano wang'e ni mane gima sirikal ok osebedo ka dwaro, ok gidwa chulo lakteche yo makare, to nitiere jogo manitiere migepe mag sirikal ma ichulo omenda turi, omenda makamago gitiyo godo e yo ma ok ni kare, to ng'ama onego bed ni chulo maber mar reso ngima jopiny to koro imiyo awach ni imiyo gi peanuts kalore ne 70,000 ne laktar ma thiedho ji mang'eny ahinya to ute thieth mag piny owacho, mano pesa matin ahinya monego bed ni nono kaka inyalo medgi gadiera. Kamano nyaka romo jwango to kod weche mag tich wadhi ne ite mar 10 kanyo koro romo jwango koro jotich mag sirkal dhi yudo kacha dok chien kotenore kod weche gi mag arambe kendo gibedo ka gichopo kalore kod chik makoro bende omigi kod jatelo mochung' ne weche mag jotije piny owacho kata sirkal mano head of public service Kosgei. Kendo Felix Kosgei kano oloso bende okono mana jotend migepe mondo mi oyier ng'at achiel madhi dala. Wacho un gi jochiw jong'ad rieko ariyo, yier achiel madhi dala mano kuchakre kawuono, mano girangane kanyo ni ng'ama dhi to ng'a dong'. To bende weche mag arambe jo iso sebedi ka itiyo godo e yo makare ne piny Kenya yude uhuru winjo kanyo jatelo mokwongo mar piny Kenya Jomo Kenyatta slogan mare nen mar arambe nen mar pulling resources together, kendo sani kata kelo mwandu montiere godo kumoro achiel. Kata kamano yangore report manogol gi task force ma higa mar 2003 ni chenro ni osebedi ka itiyo godo e yo ma ok ni kare kod jomoko manie sirkal, to en jogo ma bende koro ise ahinya gi jogo mondi kod public service mano mantiere kanyo Public Service Commission, nitiere Parliamentary Service Commission, nitiere Judicial Service Commission, Teacher Service Commission, National Police Service Commission. Kama gintiere karaka magi jogo mosebedo kacha ka tiyo gi thuolo ni ma bende gine midonjo negi ni magi jok mosebedo ka tiyo karkacha kod omenda moko manya bedo ni oyudi yono ma ok ni kare kata yono mar mibadhi. Oketo weche gi duto kama chal nade, iwacho ni giti kanyakla kod duol mochung' ne kedo kod mibadhi mondo mi giranga ne kaka inyalo duok piny weche gi mag mibadhi. Iwacho ni pes mibadhi ne mikawo kendo chak itero arambe mondo mi okony nyithindo. Magi weche mosebed kata ga konyo ji, kanise, grube mopogore opogore kod anyuola moko bende kata somo puonjo nyithindegi. Ang'eni koro wanyalo wacho ni jogo matiyo ne sirikal nitiere kama tek ahinya kochungi chenro mar harambe. Wang'e ni kinde mang'eny ing'eni ka ng'ato tiyo sirikal to kigwele harambe to bobedo kobiro kod omenda makore lach. Kata kamano koro mano chungi. To wach mar duoko piny kata golo moko kuom advisors ma jotend migepe nitiere godo. Ang'eni nyaka sani koro gintiere kod wich bar kalure ni ma en achiel kuom chike mane jatend piny Kenya William Ruto golo mar mondo mi gibed reduced kod 50% mag advisors oduok piny kod atamalo 50. Matiende ni nyaka sani wacho kae ni 2 mane maximum number mar personal staff ma jatend migawo nyalo bedo godo, mano kaluore kod PAC chike mag PAC e pacho kae. Omiyo odiochieng' ma kawuono kata kwadhi wanene kinde mabiro mbele nitiere jomoko mabiro bedo kalalo tijegi, kata gilalo tijegi obo bedo gino malit ahinya ni seche moko gin jogo mantiere kod familia. Kata kamano aneno ka sirikal osechako keto tim moko kuom austerity measures kata chike magiketo mar mondo mi giduok piny omenda ma sirikal tiyo godo e yo makare. Kalure ni moko kuom gi adiera ging'eny ahinya to osara michulo gi ng'eny. Koro koga namba makamano biro bedo ka duoko piny omenda ma migepe mag sirikal kata jotije mag sirikal tiyo godo. Mano nyakoro moge jwang ka entiere karkanyo winja ne kotene kod weche gi duto mana kama bedo ka warange wadhi ne ite mar 12
kasani nyakura moke jwang wachigni tieko ang'ena waranga ne sigana moro ka Joyce ing'eni joma igi owang' jopiny nyalo wuok achiel kachiel kendo dhi nyaka e tesend obila magol ng'ama ne omaki makete oko magoye gi kidi motho. Ma en sigana mondi kar kae ne en jal mane odonjne kata nomaki ka itude kod nego owadgi machielo bende ne oringo. Jaloso elo anyuola margi bende achiel kachiel gima wacho kanyo en ni mano Elijah Ndwati owacho ni sani gin gi ringre ariyo monego bed ni giiko kendo koro en lit gi kuyo maduong' ahinya ma gintiere godo. Magi otimore kama iluongo ni Gachocho mane gweng' ma Gachocho mayudore Murang'a County odiochieng' manyoro. Obila ne omonje tesend margi kendo ne olawgi magiringo. Mane sigana mantiere kar kae Joyce. Cleophas gima dhiera ni nyaka kore tesend obila kama koro iwacho ga ni seche moko kata komak ng'ato to obila monego bed ni biro reso ng'ano mar mondo mi jopiny kik goye manege. To jagono kata obedo ni notimo maundu makamano onego wadgi ne ntiere tesend obila. Matiende ni obila kacha arita ema onge yo makare kata kamano wang'eno obila makamago ema onego bed ni chiwo arita. Nyalo bedo ni seche moko ne gibedo ambushed ne gikia ni jogo nyalo biro kata kamano en gino malit ahinya kendo jogweng' notimo gima rach. Koro gin ema gintiere kod ting' mar iko mano wanyalo wacho ni ringre ariyo kendo nitiere nyathigi moro ma olal. En gino malit ahinya to bende en gino mamako dhok ni nyaka tesend obila nyaka sani koro jopiny nyalo munja oyaye kaka gidwaro ba gigol ng'ate sel magidhi ginegi. En gino malit. Nyakoro moke jwang' mano bende sigana mantie kanyite mar 12 to bathe ka bende nitie jal moro man obedo karingo sani nomake dweche 6 bang'e ne odonjne kod ketho mar nego watchman mare kata gateman luongo ni Onesmus Manyara mano county ma Nakuru kendo kanyo ne ntiere alwora mamolo mar jatimo ohala luongo ni Benson Mushiri kendo koro nomake chieng' tich ariyo Voi Taita Taveta County kendo en gimoro ma wacho ni en noringo osuptal kane ithiedhe mage weche moko mopogore kanyo osuptal mayudore e county ma Nakuru. Nyakoro moke jwang' ntiere machinglo madane warangi e ite mar 15 kaeto bang'e ang' waranga ne sigana moro ka otimore e counties Joyce ma ntiere county news ang' wayude ka e ite ma iye ka kama gima nyaka ang' wacho ka to sani katun ni Joyce gine mineno kar ka ntiere ndege moro Olympics ni ka to chale red carpet ntie to jok ma donjo onge koso Joy Riders gi loro ne gimana gi dong ka ichopo dong ikala pasiani dong ng'ato nyalo gadhiro to donja to dhi kocha ochal nade kama nitiere. An aneno ka jago ma oting'o pasia wachno oting'o pasia nikech mano to le nyadire kumoro amora modwaro to onyalo wuok e yo kata ok en ohinga motegno. Ano chalo na jatend migao mochung' ne weche go mag tuke pacho kae wang'e ni en ng'a. Otemo matek nikech ang'e ni kowacho ni there will be no Joy Riders mano tiende ni otemo mar gayo kwan jogo manyalo dhi e Olympics mano Kenya Paris Olympics entourage monego bed ni jo Kenya monego bed ni wuok e pacho kae ka dhi e Olympics monego bed ni timore mane boma ma Paris. Kata kamano kata obedo ni oketo pasia makamano Joy Riders ang'e ni nyaka bedi ang'e ni oketo mana kamano mar mondo mi ogeng' tiyo kod pesa mathoth ahinya e di wuoth e pinje maoko. Kata kamano ang'e ni Joy Rider achiel nyalo kalo kata e bwo pasia kanyo to idho ndege to en bende odhi mana Paris. Kata kamano moko waweyo kata obi bathe ka okala bathe ka odhi adhira pasia matin to kal nikech gibene giring mana dhire kama to sudo ntiere ite maiye kanyo kura moke jwang' mano tok en gazet mar 20 orane mondo mwarange ne kar kae mano gazet ite mar 20 ntiere county news nyoro ne wan gi twaka e weche mag uchumi Joyce. Margaret Nyakango mano jaga jet mapacho kae olero ni ntiere buok ahinya mantiere e county mopogore buok mantie ka Joyce ng'ene nang'o ntiere accounts mamedore accounts gi medore to gin accounts ma itiyo godo e chenro mopogore mag iwacho ni tayo county tiwacho ni magi gin commercial accounts ma eme wacho ni ero ka koro ntiere kwan mamalo mag bengi ma bende koro yawo e county. Nyoro ani winjo kanyo jolony kata weche mag uchumi kane loso gima giwacho maduong' ka en ni account onego bed ni bed achiel mano ma Central Bank
mondo mi one ane kama achiel no bedo ka nitiere yawo commercial accounts gi kegi mo mi yawe to kata kan ka ole commercial account obedo maduong' ahinya ne county mondo mi ochul ka achiel koda ka nyinyo kata interest mantiere wiye ka ma en buok ma pod biro nyaka county kinde ma koro wadhi nyime kod devolution. Nyaka sani iwacho ka ni county ma Bungoma ema koro nitiere kod iwacho ka ni leads the pack ka gintiere kod 352 commercial bank accounts kiluwe kanyo kod county ma Baringo nitiere kod 304, Migori nitiere kod accounts mag bengi 208, Nyandarua nitiere kod bengi kata bank accounts 86. Nitiere kwan mopogore opogore ma ogol ka e penjo en ang'o matimore bengi ma kamago koyaw mathoth to magi e weche mag mibadhi manyaka sani koro waneno kotimo newa e counties mago mane momiyo nyaka sani kopogore kod keto sirikal mamalo tesre Cleophas ahinya nyako tudore kod wechego mag mibadhi onego bed ni nono sirikal mag kor gwenge mar mondo mi oyanga ni to pesa itiyo godo e yo machalo nade nikech kinde mang'eny Cleophas waneno kata ka governors wacho ni wachoko omenda makama hiko omenda makama penjo onego bed ni omenda makama uchoke yes ere kako tiyo okelo dongruok mane otiko de yo machalo nade onego bed ni iketo jogi duto accountable ok ni sirikal mamalo kende ma waketo tesre to mibadhi pod otimo newa e counties magwa koro counties magwa bende koro onego bed ni keto tesre to bende wanyalo wacho ni mano janon control of budget Margaret Nyakango bende osebedo ka timo tich makare ahinya mar nyiedho gigi lela mar mondo mi jopiny ong'e ang'o matimore kendo yawo wang' jopiny kalor ni sani koro wanyalo wacho ni piny ochiewo jopiny bende ochiewo ok nyal tim gimoro amora ma ok gigolo duondgi kata ma ok giwacho gimoro amora omiyo onego bed ni nono gi e yo makare mondo wadin mibadhi mantiere counties nokoro jongodo nontie gi kae ni mar gazette mar The Standard jigi mondi kanyo ni misadvised wacho ni Ruto tingetinge msalape wacho ni Ruto ok bina mondo mi okwaya sumparo ira e wechegi mag chike mabende bang'e biro kae ka loko kido mopogore opogore Joyce mane wach mawach kanyo kod Attorney General ma pacho kae mano Justine Muturi bende wacho ni golo jolwenye kambi mar mondo mi okonye ketarite pacho kae wacho ni ne oko suma paro mare kaka Attorney General monego bed ni ng'ado rieko ne jatend piny Kenya weche mag obila tiyo kod teko mathoth ne jopiny wacho ni en kaluore kod chik ok oyiene obila mar mondo mi ohinya jogo mowuok oko ka ging'anyo e yor kwe weche mag public debt audit nyaka sani kaluore kod Muturi iwacho ni nono weche mag wechego mag gopi inyalo mana tim kod Auditor General kende owacho kanyo ni pache ok nokaw kapok notim lendo makamano ang'e ni jatend piny nochuogo aput moro mar mondo mi ononane gope ma piny Kenya nitiere godo kata kamano sani koro wacho ni onyalo bedo ni Ruto chielore gi more owuon kaluwore ni jogo mondike tich ok otim tijgi seche moko nyalo bedo no manyo rieko kuom jomoko ma koro misadvice ma koro omiyo wan kaka jo Kenya sani wantiere achied nade ma wantiere ni aya bende ite mar auchiel koro mojon ke yaw thuolo mar somo gazette mar The Standard bengi maduong' ma pachoka mano Central Bank of Kenya wacho ni gichiwo tenda mondo mi giyud supply mano mar premium wine and spirits wacho ni koro gin gidwaro mana fine whiskey mano ka gintiere kacha Kenya School of Monetary Studies mane kama weche mag duoko piny budget bende nitiere kachiel koda ka weche mamoko ma koro ikoni piny kanyo ni a country mourns mano jadolo Alan Kiuna ma bende wacho nomulo ngima ji mopogore opogore omiyo peke ite mar adek gazette mar The Standard Joyce watieko gi kanyo waduogo gi twak weche mag somo JSS kachiel koda ka weche mamoko motenore go somo pachoka achiel kachiel dawoni erokamano erokamano ahinya Cleophas to bende akaw thuolo makende mar chwalo ote mag kuyo kachiel kod lit ne familia mano mar mosenindo Alan Kiuna Nyasaye mar mondo mi oket chunye kama okweto Nyasaye mar mondo mi omi hocho makende ne familia mare makoro oweyo chien nyakora moge jwang' wakawiyo masani ka waduogo twak biro kikidhi mabora Hey.